Tarik Prario kod achiel nyakurom gajuanga dwe marabirio ganario prario kod ang'wen ka bende siasa mag welo mag jotend migepe abende no tim jotend piny Kenya William Ruto siasa mago mag bago tuwa kotenre gi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pacho ka bende no mako kolwase e gwenge opogore nyakurom gajuang mago duto wakelo ni e chenro mar weche manyien mag ratile ka bang' yang no bedo kanyo gi twak mar ratil ma bende taw kanyo gi George Bati twak ma bende welo ang' ne bed Omulo Junior ma en josiasa Elo Kenya Kwanza kachiel gi Philip Aroko ma bende en jasiasa ma bende twak elo ODM giduto gidhi menyo piny Kenya kendo gidhi go mbaka mag motenre kod weche go mag siasa mosebedo kadhi mbele pacho kata mokwongo nyakurom gajuang kaka pile magi thuond weche. I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Jatend piny Kenya William Ruto golo siem ne kweth ma wacho ni siro ng'anyo matimore pacho ka wacho ni osedok chien moromo ma ok obiling kendo. Jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga oketo na sirikal okenge ma wacho ni nyaka lo kapok twak ma manywanda otimore pacho ka. Anfuda insist ni SG nego tije oluong no election kaka is required by the constitution. Esigana makende kawuono wayudo malingling mar kaka midhiero sando club mar Gor Mahia koni gi kocha. Machiegni nyakurom gajuang e chendo ni maratil jaloko marwa en Belinda Dhiambo bethuolo mar goko mbaka wantiere laiwa mar ote machuok manareyo adek auchiel nono ka bende wantiere Facebook Ramogi TV Kenya embui mar YouTube kachiel gi Ramogi TV KE embui mar X duto oroke pachi nyakurom gajuang Odhiambo makauono nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto ogoduonde piny ni koro to oko biling ewi wach ng'anyo ma podi medo bagi e pacho kae. Ruto wacho ni osetimo duto manyocha rawere dwaro kendo sani pod gimedo mana gi manya sundo ng'anyo e pacho kae. Ka bende wacho ni ntiere jogo ma bende osebedo kasiro yo ng'anyo ma kamanye yor omenda. Ruto golo siemne na jo ng'anye kinde mano timo limbe e Bomet nyasi mar Lamu. Elimbe mare county Mabomet, jatend piny Kenya William Ruto noyoro e nyasi mar Lamu e kanisa mar Chebango AGC e county Mabomet. Bang'e no bagoro mogi moko kuom jodak e gweng'no kama no otiyo gi thuolono mar wacho ni ng'anyo ma osebedi ka ibage thurka koro oromo kendo obiro tiyo gi teko ma katiba omiye mar neno ni ochiwo arita makare ne piny Kenya. Going forward, we will protect the nation. We will protect life, we will protect property, we will stop the looters, we will stop the killers, we will stop mayhem, we will stop anarchy because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Oywak ni gigo duto ma oganda jo Kenya ne dwaro osetimo kama oting'o wito oko kucha paro mar chik mar omenda magana 224 bago twak e yor mbui gi rawere mag Gen Z e yor mbui mar X kendo winjo kwayo magi riembe tich jotend migepe kod luongo twak moriwo jogo moya sectors duto ma pachuka ka koro oworo gimomiyo pod rawere go dwaro mana ng'anye pachuka. Walisema tusipitisha finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko hawakuwepo. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. Ruto golo siem ne jogo mwacho ni osebedo kachi omenda mag siro ng'anyongo kobono gi mondo giwuog oko e lela mondo mi ginyiso ganda jo Kenya gino magidwaro ahinya te kinde magiramo ni gionge duond buche bende gionge kod jotelo. Those who are marketing, those who are orchestrating this violence, they cannot continue to be faceless. They cannot continue to be nameless. They cannot continue to be formless. They cannot continue to be anonymous. Let them step forward and tell us what is this violence going to achieve in the Republic of Kenya and what is their plan beyond this violence.
E kinde ni mang'uro osebedo ni sirikal medo donjore kaka jofwambo tiyo tijgi, jatend piny Kenya William Ruto omedo siemo jofwambo ewi weche mag keyo ne jopiny. Kata kamano, ne ok ochiwo ranyisi mar jofwambo kata ute fwambo madibed ni tayo tijgi e tok chik. I also want to request the media to report responsibly. Reporting, celebrating, encouraging violence, destruction of property, anarchy, mayhem is irresponsible. And if the country goes the wrong direction, there will be nothing to report and there will be nowhere to report from. Osingo ni obiro luwo chike mapacho ka kendo tawo Kenya e yor demokrasia. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ogoyo about turn ewi wach mar twak kod piny owacho kendo ochwalo dwaro auchiel manyaka ketie timo telo ne donje twak makamano. Raila dwaro mondo sirikal ochul anyuola mane onegi wedegi e ng'anyo kod mawedegi obila no hinyo e kinde mag ng'anyo. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Raila omako chung' motegno ni ji ma osemaki e kinde ng'anyogo nyaka koro we thuolo. Apaka mager mar siasa pod dhi nyime kod yiengo yie ma jatend piny William Ruto kod piny owacho mare mar Kenya Kwanza kaka ndalo medo kalo. E ndalo machuok mokalo, jatend piny ne kod geno ni oyudo osiepne manyien manyalo konyo yie marego. Bang' auka mar rowere mag Gen Z fwadhe, ogai mar Azimio Raila Odinga oloko pache kendo goyo ondamo achiel chien ewi osiep e kinde kod William Ruto. Kaka yo mar gwenyo batiso mar nying mar andhoga, Raila ogoyo about turn kendo chiwo dwaro auchiel madito ne sirikal motelo ne donjo e twak moro amora kodgi ewi midhiero mokwako pacho kae. E ote mane ochwal ne ute fwambo kowuok e piny Dubai, Raila dwaro mondo piny owacho ochul anyuola mane jogi owito ngimagi kata yudo hinyruok e lwet obila e kinde ng'anyo mag kwedo chik mar omenda. Dwaro makamano chal kod dwaro mane ochiw kod riwruoge makedo ne ratich oganda odiochieng' manyoro. Rowere kod jopiny mane obila omako dino negi e od ang'ech kendo yawo negi buche bende nyaka we thuolo kendo buche makamago ruch kalure kod dwach Raila Odinga. Ewi mano, Raila dwaro ni obila duto mane otiyo marach kod teko magi e chielogi magina jong'anyo, jofwamb weche kod apisas mag thieth e kinde ng'anyo mondo omak kendo ochwal e nyim doho. Wich bar machielo ni jatend piny William Ruto en chopo dwaro mag lakteche kod jopuonj mag JSS kalure ni chung' mar sirikal en ni keto e tim dwaro makamago dhi muonyo omenda makore lach. Dwaro machielo madhi kelo amen e kinde kod William Ruto en mano mar chungo okumba manyien mar thieth mong'ere kaka SHIF kendo dok e okumba machon mar thieth miluongo ni NHIF. Dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. Ataro kod geno mag ji mathoth, Raila osingo mar bolo tenge dwaro mare mar bedo jakom manyien mar riwruok pinje mag Afrika AUC poni sirikal dhi tiyo kod dwaro makamano e ng'ado bwombene mag kedo ne ratich oganda. Josiasa mag Kenya Kwanza osebedo kasayo Raila Odinga kuom dhi nyime kod soko wang' piny owacho kata odoko ni jatend piny William Ruto osebedo kaluoro pinje mag Afrika mar sero ne ombulu kowuok kuom jotend pinje mag Afrika. Okang' makamano oseketo Raila Odinga e yo mapoth e kind kwedo sirikal kaachiel kod umo dhoge e kinde ma sirikal obiro kod chenro ma hinyo jopiny. Okang' mar ogai mar Azimio Raila Odinga mar chiwo dwaro auchiel madito ne piny owacho motelo ne chako twak kodgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza koro keto chenro makamano e kind Akur Gasumbi mabiro bang' duond bura mar Wiper, DAP-K kod na Kenya bende thir kod chenro moro amora mar timo twak kod piny owacho ma jatend piny William Ruto. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jodolo medo chiwo pachgi ewi chal mar Kenya gi e kinde ni ka wach mar
kata wachno mar walo jotend migepe medo kelo liet. Bishop Charles Ong'injo mar kanisa mar Anglican bade ma Maseno South wacho ni ne oken kare maduoko jotend migepe 6 mayande osechungie tich. Bishop Ong'injo e chayo kang' mar jatend piny Kenya William Ruto mar gwelo kendo jatend migawo mar weche arita Kithure Kindiki kowacho ni duoke tich nyiso ni jatend piny Kenya mor kaluwore gi tij obila mayande oweyo kamoko kuom rawere owito ngimagi kamoko to yudo hinyruok. Ong'injo bende olero ni golo jolweny e kembe lweny kendo weyogi e kor gwenge en both maduong' kendo dhi ataro gi dwaro mar katiba ma Thurka. Noloso bang' misa mar alam makende ne ikruok nyasi mar nyiso mwandu pur ma ibiro bagi Kisumu. He has rehired half of it. And the people he has brought back are the same people whom people have been crying about. The journalists have been clobbered. Children have been massacred because of police brutality. The police were being presided over by one Kithure Kindiki. We acknowledge he is a brilliant man, but bringing him back to the same docket is as if the president is telling us that all we have been saying and doing are nonsense. My first disappointment is that. The second disappointment is on recycling Aden Bare Duale. So president is endorsing all those things that people think were bad. There is going to be no change because Ruto does not believe in change. We are going to see the status quo, and that is what he advocates for. So the firing of the cabinet was hoodwinking people. And I think what the president has done, he has made people to be more angry, and probably he doesn't want people to leave the protests. He is refueling the protests. And even when he is asking who is really funding the Gen Z protest, I think he is the greatest funder by the kind of actions he's taking. Ji ariyo tho ka ng'at achiel oyudo hinyruok bang' jokuo jamni monjo gweng' mano Suruko, Baringo South kendo kwalo jamni mohewo 50. Ji ariyogo mano ochwal gi magina karo ochiel gi magina kendo wito ngimagi ne gin moko kuom jokwath mano monji kinde mane gikwawo jamni. Ringre jogo mano wito ngimagi no kwanyo odiochieng' manyoro bang' menyo ma osekawo kinde e bunge. Obila nobedo gi pek mag menyo e bungego ka jokuo jamni pod ne rakore kodgi. Monj ma kamano nobire kinde mag gwenge makono pek obedo gi monj mag jokuo jamni kuom dweche achiel mokalo. Kata dweche 6 mokalo ringre no ochwale kar kano ringre ma Kabarnet. Tumechukua hiyo miili miwili ya watu ambao wameuliwa. Ng'ombe 50 imepata kuibiwa, ilikuwa 65 lakini zingine zilipata kurejeshwa. Hao wenye wanauliwa saa hii ni hao wenye wanaitwa GNC. Hao watoto wanauliwa na wanajitafutia mali, wanajitafutia rasilimali, wanachunga mifugo yao, wanaendelea kuuliwa kila kukichao. Full disarmament ifanyike na watu warejeshwe makwao. We call upon the government to act swiftly to ensure that the lost animals are recovered and also go for the bandits who have been terrorizing the community every now and then. Kwa hivyo ile nataka niambie serikali wajikokote na kutafuta namna ya weka mkaso mambo ya usalama ya hii watu. Miemoro ma jahigni 24 maya gweng' Masibai ke location ma Kabartigan ne kar chung'od bura ma Bureti e kaunti ma Kericho maki kendo din ne tesendo bila ma Leiten ewi mano ma wachore ni nonego nyithinde ariyo. Osipidi ma Leiten Konsa Kamalasi wacho ni nyano mong'ere kaka Brenda Chepto noyudi ka oponde od jaherani more gweng' ma Kiptule Belgut bang' jogweng' fwenye kokalo kuom tipo ma osebed ka ikeyo mbui. Min mare oyango ni en adieri ni Chepto nomiyo nyithinde sum ka koro ito duoko mar bero ma yangi adieri wi tho mar nyithindogo biro chwale doho chieng' wuok tich. Friday akapotea na watoto. Jana kuna kijana mwenye alikuwa na friends
kiwanja hivi. Filana fence akasikia mbwa ikibweka. Akakuja tu, vile amekuja akatazama ni mtoto amekuliwa na mbwa. Ni kichana na msichana. Hatukuelewa ya kwamba ni wawili. Vile maaskari waliingia wakatoa mwili wa kwanza ikapatikana mwingine chini. Jana jioni nikakuja nikaitwa hapo Ngaina Road. Nilikuwa nafanya kazi Ngaina Road. Nikaitwa na nyumba 10. Akaniambia kuna maneno imepatikana kwako na kuna mtoto wako nyuma ya nyumba yako. Mimi kukuja nikaangalia kijana amekuliwa na maumbwa. Siku ya leo mwendo wa saa 3 asubuhi tukapata habari kupitia kwa raia mwema huko Kabianga, mahali inaitwa Kaptule, ambaye alikuwa ameona kwa mitandao kuhusu kutafutaji wa mama ya watoto hawa, na akapeleka mama huyo kwa kituo cha polisi cha Kabianga, ambao Kabianga wakatufahamisha na maafisa wetu wakaendea na wakahakikisha kweli mama ya watoto ambaye kwa jina ni Brenda Chepto alipatikana huko, na kwa sasa ako kizuizini. Tunaendelea na uchunguzi. Dakika para kuradek bang sachila midhiambo chendo enda tilero kamano kumedo kete mana Karamogi TV nyakora mgajwang kapoko kwa yomo konga singo kamo kumpa chikaero kamana hinya Lawi Wood Adore kantirerinya wachone ni jatan pinyo Njogwe Tao nikecha jotend sirikal te Njogwe Tao nikech gineno ka gin magisebedo kagikelo midhiero ne oganda jo Kenya. Elida Okute kantiere gweng'go mag Adiedo wacho ni en bende moro ahinya gi chenro ni mar ratil. Kaito wacho ni kata kamano gin kanyo gikuyo Pitaliso Witiganda mano jakanyamoko wito ngimane okinyi ma kawuono wagoyo mos kendo Nyasaye omed chiwo hoch mowinjore. Aneno bende ote mar Sarasinga Nyakwaro Dongo mar wang' neno West Kanyamkago wacho kanyo ni jatend piny walo kodwa oritwa Tuesday mano pache wacho kamano ni ogia nyagi weche mosebedi kai wacho gi jatend piny Kenya William Ruto. Bende oteno mana mar wacho kanyo ni en George owuok Kisumu Manyata wacho ni sechegi ose geto wang'e Ramogi TV kendo moro ahinya gi chenro mar ratil. Kata kamano wacho ni oyie gi pach Raila Odinga to kata kamano jatend piny Kenya we buogo gi thuol motho wacho ni podwa biro dhi ndara nyaka chop dwacho ganda jo Kenya mano pache. Inoso Modhi wacho ni en bende entie kodwa kendo wacho ni wachwal mos ne johera mag Ramogi TV duto. Faith Mzomo kantiere Malindi wacho kanyo ni teko mar oganda en teko meo teko duto miyo jatelo duoko joma no oseriembo e kom nikech ang'o penjo ni do bed tuk tapo wayo matin maenda til kikidhi mabosh. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Miyo makwedo paro maokare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wacho nu adiera mango. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata kadiera mochungo dono boterelo. To gik mosiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabiro ng'iso Sarabjet gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjet. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno.
mana Ramogi TV. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakwara Mugiajong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakwara Mugiajong ma en ratilo wadhi mbele gi weche manyien. Riwruoge ma kedo ne ratich oganda pod medo keto liet ne sirikal mondo gikaw ting' mar kwayo ng'uono kendo chiwo ratiro ne wede ji ma osenegi e ng'anyo, mago ma osehinyore kod mamoko. Magi gin moko kuom dwaro ma gijiwo Jatend piny Kenya William Ruto mondo ketie tim motelo network ma imedo sundi e pacho ka. E kinde ni ma wach mar bago twak e kind jopiny kod sirikal medo nyuolo paro mopogore opogore e pacho ka. Riwruoge ma kedo ne ratich oganda onyiso Jatend piny William Ruto mondo nyis kendo oyange lela nyinge ji ma osewito ngimagi e lwet obila ahinya e kinde ma jopiny manyo ratichgi kokalo e ng'anyo. Eka twak moro amora nyalo timore e pacho ka. Preconditions for any dialogue that the president is talking about, that any government first of all acknowledges by name all victims of police killing and brutality that has happened under the watch of President William Ruto. And that goes back to 2023. We are not just limiting ourselves to the current wave of protests. That for us is an irreducible minimum. Ginyiso Jatend piny ni mondo twak otimre pacho ka. Ji ma oseteki kendo ma pok ong'e ndachgi, ma omaki kendo ma od geng'negi od ang'ech, kod mago modonjnegi bende nyaka we thuolo. Gilero ne joma tindo ni kod penjo kaka ginyalo timo twak ka moko kuomgi to bedegi obilo chwado gi bado kela. The only demonstration that he has no dagger is when the profiling, the abduction of young people will stop, when those that were abducted and are still held in unknown and gazetted places are released unconditionally. Ni jambo la muhimu, lakini kabla ya mazungumzo haya sharti rais awasikize majenzis, kwa sababu wanasema na wanaambia rais kwamba rais unatuita kwenye mazungumzo, lakini katika mikono yetu tuko na pingu. Tutakujaje katika meza ya mazungumzo tuzungumze ile hali tuko na pingu? Anasema kwamba tufungue pingu hizi katika mikono yetu ndio tuweze kuendelea na mazungumzo. E kinde no Murino Kala ma en jalonye weche mag somo kendo achiel kuom jokanyo mosebedo ka kedo ne ngima makare e kind oganda. Onyiso piny owacho mondo kaw ting' mar thieth mag rowere manoyudo hinyruok mag magina ma nyaka sani nitie ute mag thieth. You call us to the table of dialogue and we wonder what is this that we have to talk about when our children are lying in the graves? What is this that we are supposed to talk about when many of them are in hospital? We are struggling to find money to also pay for their bills so that they can come out of these hospitals. The current economic situation is such that we are struggling to even put a bill so that we are able to get them out. We request your administration to see to it that these children are also released from these hospitals. Kaginyiso luoro ni ji manie telo sani nyalo bedo kod paro ma piny mar rocho yiero maduong' mag 2027. Riwruoge go penjo gimomiyo pande manyasani ma ineno ni maisha namba mathothne rowere makao oketi ni thuolo mare mar tiyo rumo ayanga higa mar 2032. Those identification cards have expiry dates. They all expire in 2032 when President William Ruto will supposedly be through with his second term. We want an explanation from the government why what has been christened as Maisha number has an expiry date. It raises a lot of suspicions, and one can begin to imagine that there is an attempt to manipulate the 2027 elections in favor of those currently in positions of power. Chung mar riwruoge go bende biro e kinde makweth maketo piny owacho tesre, omako chung ni piny owacho
nyaka chiwre gi lwedo maler eka twak nyalo timore pacho ka. George Bati, Ramogi TV. Obila ma pacho ka imedo jiw mondo mi onyis lony margi kendo githegre chuny gi chutho gitiyo gi teko ma okalo e kinde mag ng'anyo. Lamo mano kelo kanyakla obila magwenge mag Nyanza to kod jopiny kama oting'o rawere. Obila jiw ni otem rito ngima oganda mar geng'o tho mawuok e kinde mag ng'anyo. Jafwambo marwa ma kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero rawere bende ojiw ni oyiyo chung ng'anyo ma gidhigo nyime. Nyaka ne rowere mag Gen Z chak ng'anyo margi e pacho ka mar kwedo piny owacho. Obila osebedo ka yudo seyo mathoth kuom tiyo gi teko mokalo tong' e kinde mag keyo jong'anyo, ma bende osekelo tho mag rowere mathoth e pacho ka rowere moko to poni korem nyaka sani bang' ka obila ne ochielgi kod magina e kinde ng'anyo mosebed ka ibago e gwenge mopogore e pacho ka. E nyasi mar alam ma higa ka higa makelo kanyakla obila mawuok e milambo ma Nyanza mane obagi e kanisa Kopere manitie boma ma Homa Bay. Jadolo ma ochung' e chenro mag alam e migawo mar obila Father Peter Kimani ne okone obila mondo kik ti kod teko mathoth e kinde ma ng'anyo kendo gilure kod chike mag tich ma girocho ratiro mag jopiny. We have spoken to the officers about themselves being disciplined and also have self-restraint in whatever when they are carrying out, when they are controlling the crowds, and also the police officers not to provoke the crowds but rather to make sure that everything is done peacefully, so that whatever they are agitating and whatever they want, if the government is in a position to handle and to give back and to give what they are asking for, we be all beneficiaries. Do not overuse, do not overstretch the arms that are given to you. Father Kimani bende ne okone rowere ma osebedo ka bawo ng'anyo mar kwedo piny owacho e pacho ka mondo kinde mag ng'anyo ma kamago kik gidonje timbe mag maundu manyalo kelo kethruok mag mwandu, kane ojiwo jonyuol e pacho ka mondo los kod nyithindgi kik gidonje timbe mag maundu manyalo hinyogi. Especially when talking with issues of governance, issues of accountability, it cuts across the divide. It cuts across the government, the civil society, it cuts across all even government offices. So let us be there to make sure that we are demonstrating on issues that we even ourselves can be able to correct within ourselves even before we ask the government to correct. That even in our homes, we are able to be accountable parents, we are able to be accountable children, youth who are accountable to their behavior before we even ask the government to account for all those things, because you cannot give what you do not have. We have encouraged the parents to be on top of talking to their children. Jotend arita kwe mane oloso e kinde nyasi mar alamno kata kamano ne okone rowere mag Gen Z mondo koro gichung ng'anyo margi nikech jatend piny osewinjo ywak margi kendo koro dhi nyime gi keto e tim moko kuom dwachgi. Ile ambayo naweza kufanya kwa sasa nitafanya. Akavunja, akaleta mawaziri nyumbani, akasema hizi za CAS toa. Hao kina mama wetu ambao pia tulikuwa tunawapatia ofisi, wacha warudi nyumbani. Ile kitu ambayo sisi tumekosa kujiuliza siku ile bunge lilipochomwa. Unajua Kenya ilikuwa imefikia hapa. Iingie kama vile Somalia iliingia. Magitimore kama kuom rowere mag Gen Z e kaunti ma Homa Bay to medo seyo jatend piny Kenya kuom ne duoke tich ma kuom jotend migepe mane oseriembo kane garamo ni ng'anyo margi matich ariyo bro dhi nyime mana kaka ne osechane. Ne wanyiso Ruto ni okwanyane na ng'ato. We have qualified people from the unknown. A ground ng'at maonge ng'ama ong'eyo. Who is qualified for the seat? Ka imi position ni mondo mi wayud performance maber. Ok wadwa jok mane osetiyo ma waneno tijegi. Gini watamore kendo Ruto kaka idhini to waneno ka ine mwacha kwa duogoli. On Tuesday we are planning a march. But kon wona jogi nyiso ni government cha podo dhi maran kaka ne oran locha kaka jine chandre cha ema pud kaka jine dhi timang'owa gi chande. Koro kwa mor gi Ruto ka otugo gi wiwa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Banka okombe margi mar 21 lig maduong' mar adhula e pacho ka Gor Mahia biro ting'o nying Kenya e tuke mag half season. E sigana makende kawuono wayudo maling'ling mar kaka itao club no anya kutudre gi weche mag yiero tayo agulu mar omenda kaachiel gi ng'eyo chenro mag nyiewo jotugo. Ikelonwa sigano gi James Opondo. An abiro kanyo mondo asabji.
An kane ging'isa ni mondo amigi bank book mondo gitim kaka gidwaro godo. Dong namiyogi. There's been peace. Kosariambo. There has been peace since I gave them the booklet in 2021 nyakasani. And put I insist ni SG onego titije. Oluongno election kaka is required by the constitution. Mondo wabedgi election in August. How it ought to be. Gikanye mwatieke chendo ni maratil kidieny mokwongo Nyakorom Gajwang' aneno ka Evangelist Dan kan tiere Mombasa wachone en tiere kodwa kaka mana wachone walamne piny Kenya heyo makende. Arwako George Bati mondo nyiswe ni to panga ng'echendo maratil. Hoi more Bati. Elal kany. Ipenjane elal kany. Anti maber. Yes, nyechana okalal. Inyalo chero ipiny gi malo. To bende inyalo go bate, chako go bate machielo chaki go duogo mana diere. Koro mane kaka en. Kawuono pange nang' ratil. Weche osebedo mathoth. Kiwinjo kaka jatend piny wuoyo wacho ni nyaka gie sani koro to chal ne gimoromo. Kendo koro nyaka tim weche moko ma nyalo miyo piny oriere kata keto kenge moko ma nyalo miyo diet ma koro seneno ni obed piny. Mano emomiyo odhiambo ma kawuono ada bedo gi twak kod Ratil kawuono an kod Philip Aroko ma en ja ODM kachiel kod Mulo Junior ma bende ja Kenya Kwanza. King'iyo siasa mar piny Kenya kata sani Kenya igolo wach mar tribeless, leaderless, faceless. Jatend piny momedo ni faceless. Koro tribeless, leaderless ni bende partyless. Ne giwacho ni gin gidwani mondo Kenya obed Kenya maonge weche mag akweda mag dhoudi. To king'iyo kata mana samoro welo mag jotelo e pacho ka iwacho ni nitie kaka oyiengore e gwenge moko. Kata mana ji 11 manyocha nowal kod jatend piny William Ruto e bedo migepe mopogore opogore welo mar ariyo ni. Moko konyogo kwano wacho ni gweng' moro dwa yude mathoth moingo gwenge mamoko. Koro penjo en ni dipo ni en siasa mag dhoudi ma pod dhi nyime. Inyalo paro e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto ne campaign nowacho ni ma e loch ma dhi bedo maonge kwede mag dhoudi. Mane wach man go kawuono Biria. Ay, mathoth ang' ni winji Nyakorom Gajwang' chenro no mar ratil mabende chakore man dakika machuok koya e sechegi kaka na nyisi kama mokwongo kanwa chako chenro ni entiere kanyo gi wende mabiro sechopo studio kaka moting'o Mulo Junior madhi twake lo Kenya Kwanza kachiel gi Philip Aroko mabende en jasiasa dhi twake lo ODM matwag na Nyakorom Gajwang' biro dakika machuok koya sani omiyo kik idhi mabor wasebedo gi jalok mora Belinda Dhiambo. Nyinga Lydia Okeyo. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on Viusasa, Jalice Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalice Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on Viusasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande.
kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong', to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Ich berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. E piny mopong' gi gweth kod mwandu. Nyako ni dalagi gin gi pesa. In ka ng'i baba na giri mar pur mar karot ne okane kidhi nyalo. Nyako marawera ne nigi gik moko duto mak mana hera. Abiro ka nikech hera. Valu wako. Ahero ng'at mineno. Wekona wach ng'ano. Rawera manohero ne onge gima ne onyalo chiwo. Mak mana chunye kendo mano ne oromo. Ineni ka ochunya te to naonge moro. Kata kamano, hera nigi pek mamage. Okanyal support gino kata dide kata dechiel. E lweny mar hera kod ratiro, be gibiro loyo lwenyno? Idhi tedo ne sudi wuodo nyinjo ka. Maonge kata mbele wala nyuma. Ne koro kakirwako. Ne poda heri ewi Nam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakuramogi, dwe ndalo 21 dwe mar 7 2020 to kod 4. Arwakini machiegni ratil odhiambo makawuono. Amora ahinya nikech yiero Ramogi TV kendo yiero ratil. Odiochieng' minyako Ramogi, odiochieng' mar 21, weche medo wuok e konde mag Kenya. Kuonde ma jotelo dhiye wach wuok. Ma wach motendore kod gik mosebedo kadhi nyime pacho ka moting'o ng'anyo ka jopiny kwedo moko kuom okenge ma sirikal tiyo godo e tayo piny Kenya. Jotelo mopogore opogore mag siasa nyako Ramogi, riwruoge mag oganda kachiel kod jotelo mag dinde bende medo golo duondgi ewi kaka winjo bed ni piny Kenya bedo e kinde ni. Dipo ni ma thuolo makare nyako Ramogi ma piny Kenya nyalo luwo para makare ma en lek mag jogo manokedo ne loch mar piny Kenya e kinde mane gikone ni tayo piny ni e yo marach e lwet jowagunda. To jotelo bende oikore mar tiyo kod thuolo manitie sani e keto okenge makare. Koso kaka osebed kitayo piny e okenge makare.
mane momiyo Odhiambo ni Nyakaramogi an ka Eratil. Nyinga en George Bati, wadhi bedo kae kod Omulo Junior kachiel kod Philip Aroko, ma bende wadhi wuoyo godo achiel kachiel Eratil ma kawuono ka wago mbaka. Odhiambo ni Nyakaramogi yiena mondo arwaki in bende ni machiegni ahinya Eratil. Weche osebedo siasa madhi nyime pacho ka, diponi pod oyiengore e dhoudi koso ere yo minyalo tiek godo siasa mag dhoudi machiegni. Omulo bang' kinde malach. Erokamano George, ing'eni no asebedo gi tungni mang'eny to nyaka nyicha Gen Z chak wachgi ni. Ing'eni nyaka nyicha wamigi nafas gimbe giwach gima ginyalo wacho. Koro nyicha neno ni ber wawuoyo seche ma koro time tie madwarore. Yes. Mar dialogue. Mar dialogue. Erokamano ahinya, an ka kod wuod Kasipul ma bende obiro Eratil kuom thuolo mokwongo iluongo ni Philip Aroko. Machiegni ahinya wuod Kasipul. Erokamano George, an iluonga ni Philip Aroko, mae sana mokwongo mar biro Eratil. Koro wabiro mondo wago mbaka gi jopiny gi jothurwa mondo ang'i ane kuma piny ochomo. Erokamano. Erokamano ahinya. Wachaka chaka ma wiye wang'i ane to weche koro wuok. Gik moko osetimore dwe achiel mokalo. No ka ng'wech osebedo ka kod kacha. Ji oseringo, tiagas osemuochi, pi osekir kuom ji, magina bende osemuoch. Jomoko osewito ngimagi, jomoko ni kod hinyruok e yore mopogore opogore. Kawuono jatend piny Kenya William Ruto owacho ni koro to romo. Gik ma koro itimogi chal ka gima koro asetemo chiwo thuolo moromo ndi mondo ji owuoto. Koro chal ka gima koro ochopo ni Ombasa nyaka muoji. Ng'eno Ombasa be ka chieng' ogo ahinya tipo mana kumochi bungu ne pa Ombasa nyaka muoji. Ang'o ma jatend piny temo wacho mar ni koro to romo? Enough is enough ni. En ang'o Omulo? George Bati, ing'ene katiba article 37 oyiene ng'ata mar timo gimiluongo ni demonstration. But sama ng'ato nigi right ne mar timo demonstration, sirikal motelne gi ker William Ruto be nigi gimiluongo ni obligation mar ng'iyo ni protest ni kitime to properties gi o protect life kata jomoko mok dwa dhi e ng'anyo gimbe gin protected. Koro nitie right holder to nitie ng'ama be nigi obligation mar protect rights gi. To mane mineno ker temo wacho nikech king'iyo ing'eni sani en gimiluongo ni kinda kuru ga sumbi. Yani en kind korot gi kamatek nikech mokwongo ji dwaro right gi ji dhi e ng'anyo wene ji dhi e ng'anyo. Namba 2 Public Order Act wacho ni police nyaka protect properties mag ji. Mano be nitie. To jomoko maundu bodhi odonje ng'anyo ni. Maundu ing'ene ndalo mane ng'anyo no chakore maber ndi nikech ka ji wacho ni ogidwaro finance bill. Macha ne ng'anyo mane nitie kamora mora iluongo no organic. En gima ne ji wuok oko maonge ng'ama mobilize, onge ng'ama donje. Lakini nitie jo siasa kata jomoko man gi interest modonje. Makoro gimbe gitemo mobilize, magimbe giketo jomaundu, makoro monjo properties mag ji, gikwelo, gitimo gi. Koro kogogi magina kata kohinygi to jo ratich oganda ka be koro wuok. Giwacho ni police timo marach. Jomoko ma ji biashara ka be ywak. Koro ing'eni kaka president nyaka koro kaw okang' mowacho ni enough is enough, manyiso ni kata ka un gi right mar ng'anyo. Wan gima watemo ng'iyo ni jomaundu jokuoge jomoko ma koro finance ma mobilize gi koro nyaka wadil kodgi decisively, nyaka koro ng'i kaka itimogi mopogore, nyaka poggi gi jomoko matimo ng'anyo yo mariek, nyaka poggi joma maonge gi wach, jomoko mating'o simu gi flag ka, lakini joma kwelo nyaka koro deal kodgi. Mane miyo nowacho niya ka nitie joma dhi ng'anyo ti jomoko mane kindgi makwelo gin monego bed ni gimbe gi deal kodgi nikech gin magikelo masira mang'eny. To king'iyo ng'anyo gi te kata mana joma kwelo mawuok madhi timo manjorego onge ng'ama biro yie ni nonege kata ni gimoro notimore ne e ng'anyo. Iwinjo ma ka ji wacho ni en no dhi nyiewo mana credit onge yani ji koro nigo janja moko mang'eny. Koro sirikal nyaka kaw okang' mang'e ni property obedo protected. Jomoko dhi ng'anyo obedo protected. Joma dhi ng'anyo obedo protected. Mane miyo president wacho ni joma dhi ng'anyo obro protect life, obro protect property, obro protect democracy mar Kenya. Nitie jomoko mowuok ma gin gidwani mondo ji odhaw wuogi. Yani gikelo anarchy, gimiluongo ni anarchy. Gin koro gionge weche mo kata neno ka temo wach dialogue. Gin weche moko abro ng'adi an gi penjo kanyo. An gi penjo waro kukungu wuoye matin. Odwali ng'anyo. Wuka Sipul
kuom jatend piny ma ndalo machuok mokalo ka ne wacho ni en odwaro mondo ji otwagi kendo noyie twak wacho ni enough is enough. Chal ka gima nitiere paro moro kata koro wacho ni gini kama koro chopo ni kata samoro kata twak no koro wanyalo werago kiwinji ni wuon. Aparo ni gima jatelo wacho ni jatelo bedo guided gi constitution and he has an obligation to follow the constitution. Koro wach mowacho ni enough is enough no hope ni enough is enough ni en koro pogo jo demonstration to gi jokuoge gi jok matimo weche maundu mondo mak gi ter gi kama they deserve to be. Okapar ni en tere weche moko ma jatelo nyalo kao chike lwete ni koro ng'ato makwelo mondo negi because kati yudo ng'ato ka kwelo but it has to be proved in a court of law ni ng'ani okwalo gima kama otimore kama to konego timre kama. Koro enough is enough no should mean ni wapoguru jogi jo matimo demonstrate peacefully o team demonstration mari because it is their right jok ma ok team demonstration man gi weche mag maundu mondo kawo gi mondo ketgi kama gibilonge. Aparo ni mane gima jatelo no min. Erokamano kuom bedo machuok. Omulingi gima mina penjo ma. Be osefweny jok miwacho ni gisiro ng'anyo gitimango ere ka osefweny gimo mak gimo wacho ni omulo gi ng'ane ema timo ma mondo jopiny ong'e ni magi joma timo gi to gitime e yo machal kod ma mondo court kata od doho odhi owinjo dwaro. Ang'o momiyo iwacha e rumbi ma samoro nyalo miyo chich bedie mang'eny nikech meko moko kata ndhiyo ji ng'wano ji teko ji beno seneno e yeno. Ing'eyo gima timore ni ker nyaka lu katiba kaka dwarore. Kech kati neno ma ng'ato CCTV ka kwelo. Tigi miluongo ni due process. Nyaka ilu sheria. Ng'ani nyaka make. Ng'ani nyaka obed book te obi ma nyaka tere court within 24 hours. Ng'ani nyaka en gi right ne under article 49 mar bedo gi lawyer. Ma lawyer be obed represented. Nyaka miye cash bail. Ing'eni kitemo luwo sheria ok bi maka ji ni omako nunu kwelo oteru court. Ing'eni nyaka prove ni ng'ano no kwelo to technology bi ng'eni ng'ato nyalo edit CCTV. Koro ng'eni sheria ka goyo. Ngi to ndama wacho ni CCTV ng'eny ibro maki CCTV to ng'eny imi mako gi. Samo maki gi jo prosecution kwayo jo donia miwauru time watim investigation. Nikech ng'ata momaki ni gi right ne. Lakini kadugo chien matin. Ing'eni ka ji ne ji dhi ng'anyo. Ji na wacho ni mondo finance bill olwar. Ker no winjo jo Kenya molwaro finance bill. Giwacho ni gidwaro IBC o sign IBC mobedo act cha mondo koro jo kodhi oyier. Jogo ncho wacho ni cabinet be dissolve, kero dissolve cabinet. Jogo ncho wacho ni ogol pesa moro mimiya jaod ker gi jaod jalupne cha. Ogolo pesa no mo wacho ni koro offices go bedo oko. Otemo timo gima jo Kenya dwaro. Lakini koro ka sani ji osiko mana ni Ruto must go. Koro odhi kanye. To koro ing'eni sami wacho no odhi kanye no. What next? Mana mina no samina no sikia wacho ni enough is enough. Samaji timo demonstration kata ng'anyo onge jatendgi. Ma ing'eni sami dhi ng'anyo to nego be ndiko barua ne OCS inotify ni kinyi ji dhi ng'anyo ung'iyo nyaka route mondo gi coordinate giwuogi ng'amo telo ne ng'anyo cha. Koro ing'eni sama gini onge un wuok ka ni nitie ng'anyo. Onge communication, onge leader, un formless, un faceless. Udwa ni kero otim nang'o. Sama koro udwa ni kero wuog no jalupne kech article 44 to wacho niya ka president owuok jalupne mabedo. Ing'eyo jowego dhaw moro magikia nikech nitie kaka dhaw ni en mar jomoko. Nitie jowada ting'o osigo mar jomoko to dhaw ni ok en mar jomoko. Koro an mane miatemo nyiso ji ni ji jaka bed careful nikech no ka ji go dhaw moko margi. Jomoko weche jomoko dwa bedo mang'eny ka. En mar jomoko ok en mar jomoko igi jomoko to jomoko ko winjo bed ni donje jomoko. Ang'o matimore? But we are nyisi. Yes. From 2002, 2007, 2017, 2022, Jowa osebedo kanie dhao. Especially Jowa. When I talk about Jowa, aparo ni understand gima wacho. Our Luo people that have been there from 2002, 2007, 2017, and 2022. And dhao manwachako, mamoko ne wagolo IBC commission mondo wakete obed makare. Moko ne open the server because never feel ni we won the election to not no you understand kuro dhao ni okonyal bedo dhao
ma ok marwa. Iwinja? En dhao man wachako pok watundo kuma wadwa natimo ang'o watunde. Because king'iyo history mar Kenya, bit reforms, gimora mora mosetimore, joluo ema osebedo e forefront. Emomiyo wan gi freedom makoro jowa nigo sanini, ma Kenya nigo sanini. Look at the president. President is a student of Raila Amolo Odinga. You understand? So we've tried all the way kochakore kuma wache no, or even before. When you opportunity to be president during Jaramogi Oginga Odinga. But no way, kono wacho ni ang'owa, miuru Kenyatta mondo bi ochipang'owa. Koro dhao ni okonyal bedo ni oken marwa. Jomode go benefit en jowa. Dhao ni moloyo ang'owa, moloyo joma moko. Koro fight ni miwacho ni nyakwa tere uru a step moro makonyo jopiny. Okay. Uwinja? Look at President William Ruto. As a person, not as a UDA member or as a president. President Ruto no chung kodwa 207. No chung kodwa 207 kabisa. And he was fighting for our party leader Raila Amolo Odinga. Nango nikech we are pursuing the democracy. Gimobiro sani ni the president has an opportunity to reset the political system in this country. Nyakong'i malongo. Nyakong'i malongo. Mogor yo manyien. Mogore mayomo mo or reset. Reset and ni duoke ichalo ngama duoke default. Iwinjo? Whether who is your friend, who is not your friend, in your opportunity kendo mi gi jopiny, the Gen Z generation monde reset go the political system in the country. So he has the tool to do it. Okay. Yes. Aroko mana gi kamikete no. Iwuoyo chakre chien ka Jaramogi Oginga Odinga wacho ni an ok adwa bedo e loch mar pinyni nikech Kenyatta nitie. Nyiso ni nokawo mogwetho oko pogruok mag dhoudi kaachiel kod weche mag siasa mag dhoudi. Mong'iyo ni wan Kenya achiel, wan piny matin makoro kochakore. Nyaka wabed gi jatelo manyalo riwo oganda, jatelo manyalo nyiso wayo, jatelo manitiere koda tudruok malach, jatelo mong'eyo ni yodhe kanye. E kinde mag campaign mar William Ruto nowacho ni ma e sirikal madhi bedo ma siasa mag dhoudi idhi tiek chuth. E gwelo mar sirikal mokwongo ma en cabinet ywak nobet. Ma jalupne oduogo wacho ni ma en sirikal mar jokanyo. Kani olo pi matin to kuoni wuok mana matin. To kani dhi aora gi ndoo mikelo pi to kuoni wuok mang'eny nikech niting'o pi mathoth. Sama ni ochiw thuolo ma owach ni gol oko jo tend migepe te ma jatend piny otimo mano. Oduogo ji ne paro ni idhi ne kata kuom joma odhi yiero ji 22 mobro yiero kaka jotend migepe obedo kod gima nyiso ni onge wach moro mar dhoudi. To moko kuom gik ma ji neno ma samoro nyalo miyo ji penjo omulo kaachiel kod Philip en ni ang'o momiyo gwenge moko pod chal ka gimodew e welo masani kare dipo ni siasa mag dhoudi gi mar ni joma jokanyo gi jomok jokanyo kia pod nyalo betie e sirikal kata makoro no chiwne thuolo mondo mi olos sirikal mano wacho ni dhi bedo maonge dhoudi moro amora momi modognegi. Yes. George, Aroko wuoyo maber e wach historia. Kech iyudo joma nokwongo chako dhao, nodhao mondo ogol wazungu. To kane wasetieko dhao moa igolo wazungu, wayudo independence. Bang' independence, ji ochako dhao, ji ne dwaro gimiluongo ni multi-party democracy. Ma koro jakom gino gore ne mokelo ogolo one party, mokelo democracy. Multi-party, yes. Kwa wasetieko wach democracy, wakelo gimiluongo ni devolution. Nikech nwang'en to resources. En ng'ato kano bedo ker to chiemo ni iketo mana national level. Lakini oduogo kel gimiluongo ni devolution ma ji nigi county ma koro pesa itero oseke gwenge. Kaka inyalo tigi pesa. Koro ing'eni mago generation mokalo. To generation masani gin fight ma gin go en fight mar accountability. Gidwaro ni wach mar ofisadi, wach mag mibadhi oket kando. Gidwaro wach mag tribalism, makoro miyo ji tije ma jo dhoudi moro achiel ma benefit onego be ni keto kando.
kendo an mana support nikech accountability nyaka bedi makata ochakre ground kucho MCA kata kor garoko Kasipul Kabondo kucho be that accountability yo the amo acha ni wambe koro kwadwa dhao Kasipul Kabondo ka en roko no to gimaka makabade ka en ngama chielo gimak bade Kasipul Kabondo ka obia county giwacho ni to governor tiyo gi pesa machalo nade to Ker William Ruto tiyo gi pesa machalo koro jenzi nigi genuine concern but koro gimakethore nikech gibedo ni gimiluongo ni formless gimiluongo ni leaderless faceless ing'eni koro jomoko kawo advantage to sama jomoko kawo advantage makoro go Ruto okoro ken gimoro ni wacho accountability nikech king'iyo gik mane gitemo wacho en gima ber ndi kendo sani sirikal jomoko mancha go agogi jomoko mancha tiyo gi pesa marach no goloko kata joma nodwoki sani ma koro keno oyiero cabinet ne manyien modwoko ka kantie ng'at mo owinjo ni ng'ani ok wadwar nikech ambe kata an Kenya Kwanza to nitie jomoko adwar kaka minister mokete roads cha ambe aonyono kadwar lakini nyaka jinge ni Ker nigi pache oyiene ki katiba article 152 owacho ni the president shall appoint the cabinet en moye onge kamondi ke katiba ni ji odhi otim application mondo ji obed cabinet ing'ene president nyaka bed gi miluongo ni continuity ndie projects manche sechako jogi be nigin joma ber manyalo ng'iyo agenda mare mar bottom up cha jogi be nyalo konye kantie loan moko manche gise sign kata gik moko program manche gise sign ng'at mabro mako bade en ng'an nikech nyaka bed gi jomo trust mane miyo mix gi koro mane miyo ka president ose appoint cabinet titero gi ne parliament e od bura to od bura jopiny be nyaka bed ni gimbe ging'iyo constitution kaka tiyo jopiny nigi time mar dhi od bura market petition mawacho ni ok wadwaro mulo ok wadwar ng'ane to gibed gi evidence ni nokwelo kama to evidence an maka koro mane katiba ka adwa ni Ker mondo lu katiba jopiny be nyaka lu katiba koro inano joma faceless joma koro support process mar democracy ma koro jenzini gin to koro gipondo gidwano wago dhao maonge nikech iwacho ni joluo osego dhao maber ndi dhao mar manyo rights gi makura dhao mar cost of living dhao mar democracy dhao mar devolution dhao masani en mar ng'a nikech sani ni neno ka Ker riembo cabinet jokocha jomoko governors moko makocha nosedhi ogolo buok wacho ni wadwa ng'iya ne list ni no wang'iya ne to jothurwa ka uketo ji adi koro ing'eno ka list kano wuok tiyudo ka koro list jomoko ni kocha nikech ing'iyo niya ing'eni ma political process ing'iyo ni koro jogi kopono ko agolo gi list ka aketo gi list ang'o mabiro timore kocha nikech joka bing'eyo jomoko nitie ma uti wuondre ni gin numbers koro ing'eni joka gin gidwa ni nyieno mondo wuogi mondo ng'at machielo kata jalupne okaw power to mane dhao moko wadwa nikech wadwa dhao man gi reason dhao man ga agenda gi kuma wadhiye alright ini wacho matelo mulo ni dhao ni en mar ng'iyo ni weche mag mibadhi ok obede pacho ka weche mag kwede mag dhoudi bende ok obedo gin agenda moriere moko bende nitie ma joma nie ng'anyo sani dwaro owuoyo wach mar gwelo kata miyo ji kombe maparo ni Aroko ting'o bade kacha nodwa ni mondo mi owuoye to Aroko kapok iwuoyo motelo Aroko nowacho gimoro ka ni jatend piny no mi thuolo mar keto Kenya gimiluongo ni factory setting odwoke ka gima onge mung'isi ni in gi bugni to onge gima osendikie ndike Kenya ndik gima nyien madier ni mondo mi ndiki e Kenya ni mane gima Aroko temo wacho ka Aroko iparo nade ni ang'o momiyo jatend piny ong'ado kata chal ka gima ong'ado e yo moro ma ok wang'eyo ni owacho kaluwore gi gima otimo ni is pleasing some other quarters kata otemo berore ne jomamoko ang'o momiyo pok okawo okang' kaka jatend piny kocho ni en ema en gi mandato mulo nowacho ka monuoyo mar rito piny ni kendo en ema ting' nie wiye ang'o momiyo mone ndiko gima winjo bed nondiko ni otas manyien momiye gima paro matimore en ni appointments mar president gin gik ma nyaka bed consulted and ineno kosechiwo ji 10 waweyo attorney general koro en penjo ma kik warikni ane mondi wawe ane mondo miwa the balance then we can address the issue iwinjo because sani wabiro wuoyo then kinyo timang'owa ochiwo those positions in respective areas wabiro wachang'o Aroko wapenje wach moro gi wachno Kenya nitiere gi dhoudi 42 ma ji oyango in gi thuolo 22 kisekawo abich ni oganda moro pod idong' gi thuolo 41 yes to dong' ji apa
To odong' ji 10. Odong' ji 10. Mi kata odong' ji 12. Dong' winjo kinyisi ni sirkal e lach. There are other bodies ma pok obed appointed, ma president most likely kosewuok e ang'owa, kosewuok e appointment mar cabinet gi, to nyalo dhi appointments mar areas mamoko. Koro en issue mano kada wuoya, unless now wabedo gi facts ni ng'ani osemika, that is when we can address it. Now, gimoro iwuoyo ka about Gen Zs. Remember, my generation mar during Kibaki regime, the people who went to school during that free education. Jogi nigi social awareness. They know their rights. They know what is not okay and what is okay. En mana kichako pango wang'o maka. Ing'eyo ni ka adhi kete oboke, ka adhi kete tumbo miumego. Koro jogi owacho nang'owa, gichako gi reforms, the finance bill. The president brought it down. Iwinja? It does not mean koro ni ang'owa ni kikoro gipenja accountability. Because awinjo ka Jadungu Mulo wacho ni ang'owa, these people are fighting for accountability. They don't want people, ok gidwar serikal mabiro kwalogi, ok gidwar serikal mok chikit gi kuomgi. Koro nepotism gik machalo kamago. Mane momiyo wacho ni president nigi opportunity mondo tim ang'owa or reset. Mondo kata di konya, katino sipa mano konya. To an go opportunity momi gi jopiny. Winja, momi gi jopiny moko mi go siepni moro. And remember, jopiny ema build ji. Look at our party leader, Raila Amolo Odinga. Power ma en go en power mar jopiny ema omiye as a leader of Luo nation. Koro jopiny gi omiyo opportunity ni yawa gini osekethore. Duoke urane maber mondo ipange ine jatelo. Mane gima jogi dwaro. You don't need a leader mondo tim ang'owa, mondo bio wach ni mae leader mar jogi mondo itim kodi ang'o. To gik mipenji, gik midwaro ni tim. Waroko tieki. Openjo ka ni gik mipenji, gik midwaro ni tim, to gin gik ma sensible. Again, President Ben en dhano. Uwinjo, ok inyal kawa iketa e komsani, then ichako basha from behind. Ni tim mati. He has to be given time to mondo consult gi jok mo consult go, because ji mang'eny kaka Jakom, ng'at manigi 70% ok en ng'at minyalo brush off. Iwinja? 60%, 50% mago jok ma they must have a contribution into the running of the country. And kata president bedwane en president mariek manade. En nyako bed gi jok ma be advice ma correctly. Iwinjo? So ni jatelo ka ok ni kare, ka ni kare. To ok onyal yude kende kuom jok ma en gogo. Inyalo yude kata jok ma the dissenting voices. Iwinjo? Mano is my take. All right. Ing'eyo kama da pogora garoko matin. Ing'eyo gimoro ni leaderless. Ma wacho ni ati ni jatelo boro timo. King'eyo jomo setimo revolution te. Thomas Sankara. Joma young leaders manowuok manotimo revolution. Nyaka obed gi face. To face no, nyaka obed ng'ama osewuok ni my revolution midwa timo. Ineno ka Jakom ne en face my revolution. Kata mana sani. Mana miyo Jakom is a nationalist. Jakom ok en ng'at moro ma dikoro ni Jakom ne dwa kawo government. Dikoro se kawo. Kata 207. Ji ne dhi gore. Jakom dine chunye rach. Ni eno koro odwa ni remo oluar. Remo chwer. Kenya okethre. Dino oseketho Kenya. But odok ga chien. Odok to wacho niya, Kenya duong' moa individual. To mane miyo no king'iyo kata mayoro siasa. Gimiluongo ni chess. Sami king kobuogi. Jatelo maduong' kobuogi. King obuoge. Timanyo malkia. Ikele e center. Jaod King. Jaod King. Ikete e center mondo cool temperature. To mane mineno Ruto wacho niya, dialogue ni. Koro wabed gi government of national unity. Na iye kode nikech wanyalo rito list machielo. To nitie jomoko ma joma notelo ne Kenya mokalo. Jomo mancho telo ne Kenya mokalo. Gimbe pod gigore gi jatend piny. Gimbe pok giwedhao. Gimbe koro gitiyo gi chien kucho. Gitemo evidence ma wan godo. Omulo kikwabi. Ing'eyo gi kanye. Awacho nikech ananyisi gimang'eyo. To gimang'eyo niya, gin magitemo influence. Nikech sani ka Jakom wacho ni nitie dialogue. Tineno ka gin magimakore, gin magiwacho ni wan dialogue no kodwa. Sani koro dhaodhiadhia ogore to dhi. Iwinjo? Omulo. Wan od fwambo ma tiyo go tese mondiki
ma ng'amo sign gimoro amora mobedo signed niya ka ne wawinjore chieng' ma kama ni gini dhi tim kama mano kel mondo wawuoye ka to mano ng'eni pachi omulo mano pachre mogiti no kel mondo ika mar evidence a law ntigi miluongo ni oral evidence ntie recorded evidence gimoko and oral evidence ibiro ng'isi ni kel submission in writings jogo meneno kano ofand limurutri jogo wang'egi omulo oral evidence bedo supported gi written evidence ibiro ng'isi ni kele mondo submission mar yes nyaka timre yes ineno community ka community e Kenya ka nyaka gibed gi jotendgi emano mi ineno ka namba 2 ogo bade piny modok wacho ni namba 1 mokadho cha mokwongo cha bang' makato jatelo masani ntiere ni onge gima biro mono gi wuoyo iwinjo koro gima mulo wacho en ni maybe namba 2 gi namba 1 machielo makasto jatelo masani ntiere ni odogo makore seche ma giwuoyo as a community giwacho wechegi wakia gima gitimo behind the scenes mana kaka ipenjo ni evidence koro gin gik mago gin assumptions ma ok wadwa wacho because the people are saying ni jogi are leaderless then that means they are koro gin gi leaders if you say that you understand wan bende wan gi jatendwa jakom gima important en ni peace onego bede kantiwa and ingeni the moment mantiere leaders maricho weche bedo maricho matiende ni ka jo politicians maricho donjo to koro piny kethore to kama beyo donjo to piny losore adwa penjo uje ariyo gik madwarore Kenya mosenyisi kada mosenyisi sirikal mondo tim gin gik manyalore koso gin gik mok nyalore ginyalore omulo ginyalore koso ginyalore gin gik matimore kendo gik manyalo timore ochuno ni nyaka bed ni nitiere jatelo ma dhi wuoyo gi jatelo machielo eka ginyalore koso tek ni jatelo ng'eyo ni mae gima japiny dwaro onyalo timo mondo ginyalore nitiere ang'adi short nitiere gik ma katibed mana president nyaki consult gi leaders of other communities to make it effective tiende ni leaders moko kande gidhi bedo gi gimiluongo ni maybe public participation gi jogi gigo mbaka gi jogi to gidecide ni gini e gima ber e constituency ni gini e gima ber e county ni gini e gima ber e region ni so consultation kati bed mana jatelo machalo nade apart from education ma inyalo wacho ni president can decide ni koro bursaries mimiyo MPs they give it direct to the students and nyithindo madhi e school those are mago gin gik ma president nyalo timo but in respective areas ibiro yudo ka nitiere gima nyako penj mana jok manitiere region no iwinjo gino mondo timre yo makare an gima penjo George Bati an penjo adek mokwongo ipenjo ng'a ana penji kata penjo jopiny penj jopiny ineno jomosebedo ga jotelo mar piny gin joma onego bed ni gibedo peacemakers gin joma onego bed ni kelo kwe to another penji question jakom osewuok mogolo press mowacho ni en dhawni onego bed ogolo pache jotelo machon go gimbe gisegolo press magiwacho ni kwe obede Kenya gima timore kata gimbe gi advice ker ginyise media ni wato time dwa jopiny giwacho kama lakini jopiny umbe bede urugu kwe namba 2 jotelo mokwongo go Presidential Retirement Benefit Act wacho ni gin okonego bed ni gibedo gi chama be gisegolo kok gima gi resign from parties kaka gibedo jotelo mag chama koro emiyo seche mawacho gini ang'e gima wacho George Bati to kaluongo nyi ng'ato ana wacho ni jogo kane gin joma ber to nogo bed ni gin be gikelo kwe to mage joma chochowa to mane mineno koro Malkia cha okete katikati ikele ng'eni seche ma form government of national unity Malkia en ng'a koro mando ng'eyo Malkia en ng'a jopiny dwa ng'e Malkia ni sama King osebuoge Malkia makoro go center en ng'ama noyudo kura mang'eny maromre gi mar kerja kore ne Malkia kore menya ko biyo kel kwe ka to seche moko do kelo kwe ni iketo national government of national unity ka en mar kelo kwe to kaso gidwa address gik manotimore machien cha gidwa ni gi address nadko report we anyisi gimoro ka ineno
situation ma Kenya nitiere ni kane jakom odhi KICC jakom no okodhi KICC mondo o cool down ang'owa gima ne timore. I know jakom nigi interest of the country at heart. Gima notere ni mondo NADCO report obed implemented. In fact, king'iyo statements mag jakom nowacho ni ang'owa the demands of the youth should be given a priority. Yes. Uwinjo gino. The demands of the youth nyaka megi priority before any talk. Uwinjo gino. And some of the things manager jakom wacho yekana wacho ni gidi solve gibilongo nango social insurance the chief the social health insurance fund yes. Mondo wa maintain angoa NHIF man wantiere go. You understand? Right. Mago gin issues mane they raise. So and it was very specific. Ngiri jo pin obedo misled ni it was an handshake. It was not an handshake. Okay. Pero kamana nya. Anayie kode. Aya watieki. It was not a handshake. Yes. But gimiyo kerne dwaro dialogue. Nikech jo piny owacho niya ni gidwa ni mondo gol wach Senate. Gidwa no gol women rep. Gidwa ni mondo salary mag MPs odwok piny. Mano is correct. Ma chakoro ka ji odhi dialogue. Ng'ato bado wacha pache. But we never tin. Mondo ji ong'e ni koro gibiro e mesa ging'iyo to gidwa solve gini na. Gimomiyo demands gini tiere step by step and finance bill japiny neno ka gima osuppress and it is the truth ok nino gineno koro gik meni wachogi gineno gi gin gik ma ok gin gik ma responsible ok gin gik ma nyalo ting'e go kwa sani emomiyo demands mag Senate women rep go donje to gowi to watimo nango gowi ma Kenya itimo nango ng'at mane ma bro chulo ineno gowi we are in a third world country ok wanyal koso bedo ang'owa gi gowi you understand But there has to be a mechanism. Bill is good. But dakachel tu. Wati katika aro. Gini ko kami to bedo kama mit kama. The bill. Wangade mo ukawa chako dugo to ire comment. Waro angera ti. Nyakoro mogero kama na nyako mkede ratil. Angada roko matin ko wacho ni the bill. Mane kami bro chaki goda roko kupona chaka lugi kake. Ne chaki the bill. Yeah. Omulo junior bende owacho ni gowi. Winjo bed ni bedo penjo maduong' ne kosebedo itiyo kode yo machalo nade mane penjo maduong' ka nikech joma iwacho ni edwaro lokruogi ne giwacho ni ok wadwaro mibadhi koponi okel gowi no mibadhi poni donje to jatelo counting mane sama poni nitiere chich ni mibadhi otimore kuom gowi moro amora mokaw nyakoro mogi owuoy kuom weche malach kaw kamano to wach kani tugo nitie NMS iluonge ni chess omulo wuoyo ni nitiere kingi to nitiere menod kingi bende to bende aroko wacho ni ka kingi ka nyaka bed ni nitiere kaka ing'iye malong'o nyakoro omiyo odhiambo ni gina mondo atike gi kanyo nyinge en George Batielo jomosiro ratil kachiel kod twak marwa oriti masani waromo sadek weche manyien mag Imaro riti